nayango maber kabisa. Okan bende on behalf of the family kaka jabungu wadi an ba chop kanyo. Okona ni ka in gi passport to tamanyo jolweta moko man gi passport na in soft ta ba oro. Kama Passport go be na onge go kanyo ndala boloro reta oro ne. Koro pod wa password mama to tienda molo biro to tiende amolo koni chik joluo to mama owinjo idhi yom baba ai to yie ko yie to odhi mama odhi obedo kamoro to koro giwuoyo gi Wini to Wini okone ni mama wasetieko tich koni baba wasetimo postmortem iko kama wan be wane yo ma wanyalo mana romo kamoro ni Mumbai kama koro kaka in kendi tawinjo kaki wuoyo ni mama waya wabiro kendo chunyo chako dok chien okonia woyo kare we riti nyathino ko ni gitegno gin tiere kanyo gi adhiambo ma bende nyamin baba to kendo gin tiere gi daktari Dr. Olunya mane ni tiere gi baba ae to koro giko ni gitegno kama ambassador bende nitie kodi bas ndege ni biro imiyo wa lep baba nikech ne odhi gi lepe okaila minyalo rwakne seche ma wach ni otimore kama koro miya lep baba mondo wan bende ating' ater passport na no biro koro adonje i ndege wakao palapapla to wachung'e pap moreto koda to igamo na passport na nikech na oro mana ma soft koro kao passport waidho ndege cha ocherore modhi JKIA moringo rito moko kadho to rony gi piny mobi okela kama chiegni mokawa gi Kenya Airports Authority okawa gi mtoka moro wadhi mwabedo koro wan ji mang'eny mwadwa dhi koro visa onge to Mudavadi kaka principal cabinet secretary en bende kalambe tiyo to President Ruto bende osego simu mowuoyo gi Prime Minister okoni ndik barua ondika nying ji gi barua tikao passport kamano to ndege ni bira to imanyo ne jok mowinjo ti kod ndege machielo to wadonje ndege ni to